We. Omera. Itimo ang'o kanyo bwana? Ang'o mitimo kanyo? Chungane malo. Kao kamano titieki mondi chung ikwany Chiethna idhigo. Ikonyori nade apenji? Tiang' ibiye chiend ng'ato bwana nidwa konyori chiend ng'ato. Dong neno kamano cha? Dak ibed nyathi man gi luor bwana. Ng'ato nyalo muori ahinya. Asebire chiendi napiele chiendi. Ok chiende ng'ato nade tineno kama puotha bwana toke kucho nasekome. Dak ibed ng'ato moro bwana man gi luor. Ayie yendi pielo to ingi dak ikona kama siemoni mondo idhi ilosrie. Nomera. We walo koda. Walo magno walo mina ni kelo nago. Ok adwar. Onge kaka inyalo bukori from nowhere ka isechamo gik michamo bwana tibidi piele chienda. Ng'ama wacho mano? Mia 50 piel. Mia siling 50 kanyo mondo piel. Kionge go to get away from there, go your way. Mano walo. The piel dalau. The piel dalau. Cho man dalau no the piel. Puothwa mane? En puotha ok puothwa. Ni biro ni bilonyori ni piele chienda. Omera walo go hae bwana. The piel dala ni dia kabisa. Dia kabisa. An weche mag achaya go kadwar.